Ramogi juang oyawre kendo machiegni wantiere kar kae wada mana rango ni nyaka sani gik moko ma watimo yo machalo nade. Chenro mar mbako romo koro chako sani. Ramogi juang ka wan kodi achiel kachiel mano ko ubiro ni achiel kachiel ka wantiere bur Nairobi. Watemo nono nyaka sani ini biro paro Wafula Chebukati yo machalo nade. Okinyi ma kawuono ka wantiere gi mor mar bedo kodi achiel kachiel wada mana penji ni in ipare yo machalo nade. Mano Wafula Chebukati kachiel koda lange odiochieng' ma kawuono higni 6 koro osekalo tarik 17 dwe mara dwe mokwongo mano mar Januari ma wantiere sani ni higa mar 2023 ma odiochieng' mogik mar Wafula Chebukati Professor Abdi Gulie kachiel koda ka Boya Molu commissioners mag IBC mosetiyo kache thuolo mag higni 6 koro kinde gi ochopo mar wuok giwuok ka ginyiero giwuok ka gimor oganda jo Kenya bende wuok margi kanyo keto gi ka gin gi paro ma opogore okinyi ma kawuono wada bedo ka kod twak ka warango ni yiero mokalo ariyo jomonya wacho ni gin adek ni mar higa mar 2017 ne nitiere yiero ariyo manotim mano nitie dwe mar 8 kachiel koda mano dwe mar 10 tarik 26 yiero gi duto notayo kod Wafula Chebukati ma yiero mokwongo manotayo kaka jakom mar IBC yiero ma bende ne owito oko duoko mare kod doho maduong' mogik ma pacho kae doho no ikindego ne nitiere kata kod David Maraga iwacho ikinde ka duto ka nitiere kar kacha kanorango chenro go duto mag doho kachiel koda winjo ng'ur mano chwal kod ikindego kane winjo duon bur riwruog siasa no mar NASA kano chopo kar kacha bende nitiere sirkal mar Jubilee ma mano lando jatend piny Kenya mano sedhi retire mano Uhuru Kenyatta kaka jaloch. Obedo kacha yiero mar 2017 2022 mano yiero ma higa mokalo notayo yo machalo nade chenro mar mbako romo ok en mbaka ma wagoyo e studio ka kende en mbaka ma wadagoyo kodi nyaka e kor gweng' kindego duto ka en kacha kaka jatend IBC kaka jakom mar IBC nitie gik mathoth mane okale kendo kindego duto bende nitie jogo manogwetao kaka commissioners Roslina Kombe Nambuye ne gin jomo opogore manogwetao kendo ne giwacho ni oyo ka koro kwadwa tich kaka commissioners mag IBC koko ne neno kendo ne mienjo ka kind commissioners go duto ne nitie ywaruok maka gi kacha higa mar 2022 ne gichopo kacha kaka commissioners madhi 7 nyaka sani commissioners adek makoro bende otis kacha ni Chebukati 3 Chebukati Professor Abdi Gulie kod Boya Molu nodong' kar kendgi mano bang' gwetao mara kuom Cherera 4 adek kuom gi nogwetao mano moting'o Justice Nyang'aya Irene Masit pod nitiere Francis Wanderi kachiel koda Juliana Cherera kinde gi duto commissioners odong' kanyo adek mosetiyo higni 6 makoro gwetao kama chielo bura matudo Irene Masit ma achiel kuom commissioners go mano balo kod jakom gi Wafula Chebukati pod dhi nyime aputno mano ketenge kod jatend piny Kenya William Ruto arwakni machiegni bakani ok ni studio ka kende wabiro nyaka gweng' kama nitiere kacha odiochieng' ma kawuono dhi bedo gi mor mar chopo e county ma Kisumu e county ma Siaya wawinj pachu e county ma Homa Bay wawinj pachu e county ma Migori bur Nairobi kae paro no chopo ne mopogore wawinj pacho oganda kachiel koda kamago bende matimore county ma Mombasa arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch kinyi ma kawuono nitiere gi wendo wuok e riwruok mosebedo kacha karango yiero mokalo mane luonge kacha ni Election Observer Group inyalo kacha ni ILOG ma en jal mosebede pap kacha katimo rango nonro kachiel koda chenro mopogore mag yiero okinyi ma kawuono antiere kae kod wuod luo ma bende tiere riwruogno mar ILOG mano William Onyango William machiegni ahinya mar Ramogi TV chenro en mar mbako romo kamano Mr. Cleophas ichiwe yo machalo nade achiwo maber mana in amba chiwe yo makare happy new year wacho ne en tim marach ka wachako twaka pok wachako kata ni happy new year koso sedi ahinya pod nyuma ka pod nyie kamano twak man go kawuono wadarango telo mag IBC ka kosebedo kanyo higni 6 mokalo ka jakom gi osebedo Wafula Chebukati osetiyo yo machalo nade inyalo miyo pachi kaka in William kachiel koda ka in kaka apisa mosebedo kacha ka nitiere ground
wacho ne ka intiere pap kacha kitimo tich mopogore opogore maneno ni yiero gi timo gi yo machalo nade in kaka field officer kacha gigi duto mosebedo katimore Chebukati kaka jakom ini kawe nade erokamano Cleophas wakunga gori erokamano kuom ya thuolo mar mondo abi Ramogi TV ka mondo wawach weche wanon ling'anye Mr. Chebukati kaka osetiyo kuom tena manitie higni auchiel. Kachako to anyalo wacho niya tich ka tich nitie gima wanyalo wacho nitie gima success kod failure. To in seche moko success yani ber nyalo bedo, rach bende nyalo bedo. To Chebukati kawarango kuom ndalo mosetie elections mano kuongo conduct mano kuongo timo mokuongo mano 2017 wa nyalo ne election mano tim 2017 to wa compare code election mo tim 2022 nitie pogruok kaka wan election observer wan nitie pogruok matin kanyalo mi example pogruok ma waneno lony IBC from 2017 nyaka sani lony manyasani ma iluongo no electronic transmission of the votes waneno kagi obedo improved obedo kod improvement compared to the kawa pimo kod chien mano yiero nitie gimoro mane gisomo kata gima ne giyudo kanyo kaka puonj ne nitie gima ne giyudo kaka puonj bugino ne gidhiyo giloso ma 2022 ni odwa wuok maber moloyo the elections moko manang'owa mane wabedo kod gin gik mage ponono ma osebedo kana mano timore marachi mar 2017 kane jakom mar 2020 kod be pod en jakom mar IBC mage mano timore maricho mano duogo loso kendo bedo yo moro makare e yiero mane koro wadhi e higa mokalo erokamano mokwongo gima wanyalo wacho en transmission of the results manene 2017 one wangon 2017 results kanene owuoka kaka ne biro transmitted ne okbed ne ken eyo makare ahinya in terms of electronically ne okbed maber koro kanene gidhi girango the reason gimomiyo omaene ok ne gitimo gimilon improvement makata polling stations moko nitie man ne onge ne onge gimilon walwacho no network coverage 3G network coverage to kane gibet pin to negi mai en issue mane gitimo ang'owa koro ne gitemo loso ma polling station ng'enygi nobedo covered with 3G network but transmissions of the votes no kit successfully mano is a credit manyaka to wami jo IBC registration of the voters bende nentie gimwa wawacho ni medruok from moloyo jogo manondikore ka go ombulu bende notimo ng'owa no medore mano be gima nyaka to yie negitimo ng'owa negitimo maber nyokora moge jwang wantiere karkano wakoni ni main cheno wabende wakawo thuolo mar duol kama intiere karkacha ka wagoni wacho ni ka wagoni sigana kendo imbe miwa pachi ni gigi duto sebedo katimore nade ukinyi makawuono wacho ni wan ngano mawuok ilog mabendo wasewinjo kanyo mano William Onyango studio moro ma Kisumu wantiere kod wendo mabende angwa tudrego ukinyi makawuono angwa nena kata wadhi nyime kotwa ka osebedo moikora ahinya angwa twa kode mano wendo mabende en MCA mar Nyalenda B mano James Oyugi Were nitiere karkacha ochopera Ramogi TV ukinyi makawuono kendo watwa kode mana ka wantiere kode mane chenro ni mara mbako romo koro kigidhi mabor ino ka Kisumu kata bende weche medo mana ikore ikinde mora kochako sani bende wadhi e county ma Homa Bay county ma Migori kata county ma Mombasa mondo wayud patch kata county ma Kisumu kata bende ka wayudogi wadhi mana nyime kodi ka wantiere karkae odiochieng manyoro jatendi ne ntiere mano achiel kachiel ka ne untiere bur Nairobi kaka mane jakom mar IBC bende ne chwalo report mare kaka chenro sebedo katimore
ka IBC jodito mag sirkal nochopo kanyo no jalop speaker mano mar od bura no mar senate nochopo kar kacha kachiel koda ka attorney general ma pacho ka gi jodito mamoko e piny owacho e kinde mane mosruok kadhi nyime nitiere report mane gichiwo winjo ka report mane kacha nitiere gigo mane giwacho ni oyo nitie gik maka magi made wire ni otim yiero mabiro kata commissioners mabiro achiel kuomgi nowacho kanyo ni yiero commissioners matin katin to higni 2 ka yiero pok ochopo pono ma gimoro achiel bende magi somo yiero mokalo ma higa 2022 mana mar bero kinde mabiro e kinde gi mag yiero ero kamano Cleophas yiero commissioners mano is en achiel kuom gima iluongo ni wawacho gi dho kizungu ni recommendation makata wan jok kaka election observers group ne wachiwo recommendation makamano ni commissioners mabiro office kaber to ripo yiergi higni 2 kapok ji otimo ang'o kapok ji odhi yiero koyiergi higni 2 koyiergi higni 2 ka ji pok odhi yiero miyo gi thuolo maber mondo gibed gi ng'iyo kama gitie kendo ging'e kaka itiyo mondo giti maber to shida betie sama koro jogi yiero e dakika mogik kanyo kelo shida sama yiero gi dakika mogik just few months to the election mana ne one of the recommendation anyalo wacho ni en gima ne wa kaka election observers group ne wachiwo paro ni mondo otimore to how marach ne okokete itim mana achiel kuom paro mabende ne ochwalo makoro sani en moro maru maneno ni koro dhi bedo kotiyo yiero mabiro mano paro mano election observers group nochiwo jogo nyaka yier 2 years to the election mondo migi thuolo mondo gibed thuolo makare e tayo yiero mabiro aya nyakora mogo jo mano William Onyango jakanyo mar ilog apisa mantiere kar kanyo bende ma wodo nagi ma wiele rainya kendo miyo chal mar wacho kaka gigo sebedo kacha paro mag sebedo ka gisomo ne duol ma tayo yiero ma pacho kae mano mar IBC e kinde ma yiero bende no chako ino kanyo higa mar 2017 kane Chebukati donjo kanyo kaka jakom kachiel koda ka yiero mokalo mano ma higa 2022 adhi e studio ma Kisumu atura kachiel koda James Oyugi Were mano MCA ma Kisumu mano ma wuok Nyalenda B James Oyugi Were oyawre Kisumu chewe machalo nade ta enya jogi ma jo Nyalenda B okinyi ma kawuono twake ne wi ilingany Wafula Chebukati jakom mar IBC ma odiochieng' ma kawuono odiochieng' mare mogik ini pare yo machalo nade machiegne twak erokamano ma en James Oyugi Were MCA ma Nyalenda B ward Kisumu Central Kisumu County moso jo oganda Ramogi duto ni oyawre uru an bende amor ka donje twak mar Chebukati wuok Chebukati office okinyi ma kawuono erokamano ahinya ka kinde gi bende korida ka uthuolo mondo mi par Wafula Chebukati kaka jakom osetayo IBC kuom thuolo mar higni 6 en ang'o ma umori gi ang'o ma nok omori e tende thuolo mar higni 6 erokamano kinyalo winja mana mage manomori e higni 6 kora nyalo winjo e higni 6 mosekalo erokamano ahinya kiduogo kendo koro wanyalo tudo achiel kachiel e higni 6 mokalo mage manomori mage bende manok omori e thuolo no duto kane Wafula Chebukati en jakom mar IBC erokamano higni 6 ma Wafula Chebukati obedo office anyalo wacho ni gimomora matin en ni osebedo jalno motegne office kendo osebedo ni decision mochung'ne gima ochung'ne e gima odhi motim kendo mo implement to gimoko mora en ni ywak mar jopiny kata ywak mane oppositions keto ne e ndalo mar yiero ok ochikne ite nikech kata kiwacho nitiere recommendations mane observers oketo to recommendations gi kanoketi tineno ka en gimoro amora mowachi tineno ka okwedo kendo otero mabor to mage nyalo miyo confidence mar jopiny bedo kuome kaka ng'ama noyier mondo ta yiero e Kenya mangima omiyo an akwayo ni mana kaka ne osebed ki ilieko kata kiwacho ni kapok wadhi yiero to nego bed ni chike manoket piny iluwo achiel kachiel
ing'iyo ni commissioners gi gibed office chon motim gimoro amora, boundary review otimore kaka dwarore, kuro kaw kaka dwarore, ondik jogo madhi telonwa yiero kaka dwarore. Omiyo mago kanotimo to dowuok ka en ng'ama ipake moloyo. To kata yiero manokadhone ineno kane wabedo gi tungni nikech nitie gik mane jo opposition wacho nonego tim to Chebukati nokochiko ne ite, emomiyo yiero dhi mok kethore. Omiyo an awuok kata en wuok e office ka an ng'ano mok mor kode kata matin. Erokamano ahinya kiwacho kanyo ni gik modhi pare go bende nitiere kata kaka chike bende onego bed ni luwo. Ang'o duogo iri bende Mheshimiwa James Oyugi Were ka iwuok e kaunti ma Kisumu ne mimiwa pachi mathoth bende kotenore kod gigi bende wada winjo sani. Gino mane Wafula Chebukati ne olose mano kotenore kod telo mare mosebedo kacha e thuolo mar higni 6. Wacho ni en osetimo tich makare kata ko ganda jo Kenya mamoko bende nigi paro mopogore opogore. Kata kamano awinje kaka noloso odiochieng' manyoro kanochiwo twak mare. A very contented man, and I say we gave it our best. We chatted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. We mustered high courage to overcome perils of democracy, and we delivered the sacred will of the people of Kenya. William Onyango, pachi kotenore gi ma Chebukati wacho. Anyalo wacho mana kama Mheshimiwa wacho. Chebukati sana sana yiero ma 2022. No otae lwasi ma kizungu wacho no high tension. To Chebukati kaka jatelo mar IBC no chung' motegno. Ne en kod expected nentie da jiduto manene rango nentie ji mang'eny mane rango yiero ni kendo ji wengi duto mang'eny nen kode ok jo ne range ok jo Kenya kende to kata koda pinje maoko ne rango Chebukati koro en bende nen go pressure mar mondo timang'owa o deliver kendo nentie gik mane goe koni ma jomoko wacho ne ok otimo maber ka but Chebukati no chung' motegno emiyo ne ko wacho ne is a contented man en wacho otiyo maber to indeed anyalo wacho Chebukati otemo no wacho ka jatelo pressure manene nitie kodo manene owinjo kata manene around ne kisungu wacho was overwhelming manene ka ng'ato to onyalo timo no nyalo resign but ni chung' ang'owa ni chung' motegno bo deliver election kanyo nyaka wamie credit mo deserve at that point. Aya lwasi no pogore nyakoro moge jwang motelo ne Wafula Chebukati no kata Samuel Kivitu ne ntiere kata Isaka San jogi duto notieko kendo ne giwuok. Wafula Chebukati riwre kod gi e kwan mag jogo mosebedo jotelo kaachiel koda jokom mag IBC. Nying no pogore kinde mokalo ne ntiere wacho ni mano nitie mana duol mane tew yiero mane ok omed kata gi kiewo mane kinde mokalo sani kano med nyaka kiewo gigolo tuma gisibedo kacha ka gitimo kendo ka gigoro gigi mopogore opogore nyaka sani paro chalo nade. Adhir Mheshimiwa James Oyugi Were kani Kisumu wacho kata ni en wuok e apisi mano Wafula Chebukati wuok e apisi ka otiyo kendo chunye en gi mor ahinya nimar otimo tich madwarore tich mane chik okone ni mondo tim kata doko ni lwasi ne opogore lwasi nyalo bedo opogore gi yiero mabende mosebedo mosekalo kacha kata kamano in kata ka koro nyalo mi thuolo mondo mimiye kuom atamalo 10 inyalo miye adi tena ng'o minyalo miye atamalo maromo kamano kata ka en achiel bi miya ochalo nade e kinde gi duto. Erokamano an awacho na nyalo miyo Chebukati atamalo 6 kuom 10. Tamalo 6 kuom 10 anyalo miye nikech temo to notemo kata noketho kamano to ing'eni yiero always en ga sache ma ji dhi e yiero to wan gi tungni mang'eny kendo iyudo ka weche wuok mang'eny kon gi kon to iyudo ka nitiere weche mane ji olieko ni ok timre maber mana ka ni chake mar ndiko joma ne dhi tayo yiero tiyudo ka kabila moro
nokete mang'eny maloyo kabinde mamoko nikech iyudo ni Kenya nigi kabinde 42 to 42 gi ok inyal kawo kuom returning officers mane dhi 47 isekawo kabila achiel 120. Mano nyiso ni ne nitie genuine concern kuom jopiny. Omiyo an awacho ni dino winj kwayo ma jopiny kata paro manigolo ne mondo mi nokonye dhi e yiero maber. Dino kawo parogo to Wafula Chebukati do deliver 9 atamalo 9 kata atamalo 10. Omiyo mane kwayo na kende kata mano awacho ni marks 4 go. Atamalo 4 ga mae mana nikech koso kawo paro kata maoni mane jo opposition kata civil society kata ji mang'eny ne miye mondo mi otelnwa yiero mane mar 2022. Erokamano ahinya James Were Kenya kaunti ma Kisumu. Awaduogo iri kanyo mondo ikonwa ni kiwacho ni notemo kata dog notimo marach. Gini gik mage manotimore marach mondo mi commissioners manyien bende kik bed koda chiedhnade machalo kamano. Pod adhi e kaunti ma Kisumu kanyo ayude MCA machon mano mar wardno ma Southwest Kisumu, Eric Agola atura kodi e yo simu achiel kachiel oyawre kama intie kanyo ichiewo e yo machalo nade. Awinjo ni intiere e yo beach moro, ayikura ni en beach mane mantiere gwenge ma Kisumu kanyo to twak odiochieng' ma kawuono iparo Wafula Chebukati nade? Magogal Beach, Kisumu West, Southwest Kisumu Ward. To kaparo kawuono ne en gima lich ahinya. Kinde moro ne awinjo no yalo moro kane patho moro ne yalo owacho ni gik moko rumo. Adier kanyoro monyoro kinde mag Chebukati office nyorumo. To gima nyalo wacho ni wan kaka oganda mar jo Kenya, kaka jatelo kata kaka jakenya moro amora ma jago kura, anyalo wacho ni Chebukati chutho kaka commissioners ma osebedo e Kenya ok osebedo commissioners maber. Chebukati achiel kuom ma ok osetimo maber ahinya nikech ka ing'iyo yiero mane otimo mokwongo mane okethi kod court, mano nyiso ni ne nitiere buche mang'eny kata bugni mang'eny mane ok otimore maber e yiero mar 2017. Kendo kanyo chopo yiero manyoro ni to nyo ochako tayo yiero manyo go ji gi bok ahinya. Kani ing'iyo mos kaka ne Chebukati ne pango officers ge, jok mano bedo posted kata mano yier kaka jotelo mane bedo tayo yiero e sub counties kata constituencies notimo yo ma very skewed kendo ne ji pod we manie no yuma nikech iyudo ka dot moro ne oketi kendo nokawo constituencies mang'eny ne ketgi strategically kana ging'eyo gima ne gitimo. Koro nyalo wacho ni Chebukati noikore mar rig election kata mar chocho yiero chon kane en gima noikore kendo nochako keto chenro mar chon ahinya. E kindegi duto mago moko kuom gigo minyabedo kata ni inyalo parego. Inyalo wacho ng'o kotenore kod ikruok ma osebedo kajo are yiero ma higa 2017 kod mano bende mar 2022. Pogruok moro amora mane oneno, gino mane omori gi bende mano komori e ikruok mar yiero ma kamago. Eric, inyalo mana winja kapo nono inyalo lose wi ikruok ne yiero mano mar higa 2017 kod higa mokalo. Yiero ikruok mare ne chalo nade ka rango mano bende kindego nene jakom mar IBC e thuologo duto ninyalo kawe e yo machalo nade? Ikruok ne nitie miriambo mang'eny. Ichiro ka IBC nomi pesa mar timo ikruok mondo mi gita yiero to ikruok notim ne gitime ka ne gin gi pachgi moro. It was strategically planned mondo mi rig election. Gik mane giwacho ni ne giikore ok ne adier ne giikore ne yiero. Nikech king'iyo mos iyudo ka voter education ne ok otim maber. King'iyo kata mana kaka ne itayo ndiko kura, iyudo ka sama tin giketo muda ma ok oromo ahinya. Inyalo ni puonjo jopiny ne ok otim e yo makare. To moloyo makoro nomulo ahinya en kaka kura kane chopo kama koro go kura ne itimo.
ne ntiere chochni ma onge gima ne wanyalo follow nikech media ne chochowa kod lendo yudo ka wawinjo ka report mantiere koni opogore gi gima kocha. Omiyo ng'ikruok ne ntiere, omiyo ka dipo ni ichiwo ne ji mark kata ichiwo tamalo, anyalo wacho ni Chebukati ne omiyo kata ne iti kode kata ne oikore mondo chwer remo e piny mar Kenya. Kata kamano jo Kenya wanyalo gone giro kamano ni ok ne giluwo direction mane ochomgi kod Chebukati. Omiyo biro dong' kata ka odong' ka odhi ka retire, biro dong' kaka ng'atno ma oweyo bugo matut kendo oweyo ng'ikruok mang'eny ne oganda mar jo Kenya. Wuok apis mare kaka jakom mar IBC kendo wuok kata ka onge commissioner moro amora madong' kanyo. Mano kaluwore ni kinde tielo mare mokwongo nitie commissioners manogwe tao tok yiero mar 2017 ma inyalo par nyingegi githoth. Iwacho kata ni kama oting'o Roslyn Akombe gini kane giwuok, jo commissioners manyien manoyier bende noduoko gwe tao tok yiero mar higa 2022. Wuok mar commissioners adek gi, mano jakom mar commission Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie kaachiel kod Aboya Molu, keto commission e yo machalo nade e kinde gi dunegi timo tich kaka commission. Inyalo miyo commission atamalo maromo nade kata kisechiwo commission kata kisemiyo Wafula Chebukati atamalo mage? Ing'eyo ni nitie gima iluongo ni quorum kata quorum. E court iluongo ni quorum, to bura iluongo ni quorum. Ok inyal bedo ng'at ma in ng'at achiel ite ringi nikech commissioners osebedo ka ringo Chebukati mang'eny. Iyudo ka ne kombe gini noringo, mano nyiso ni kaka notayo commission ne ok omorogi. Kendo ka manyo chopo sani, nitiere commissioners adek, commissioners 4 mane owuok kendo ne gikwedo duoko mane Chebukati dhi lando kata kaka notayo tallying mag results. Mano nyiso ni he was not a good leader. You cannot be a commissioner or a chair ma jogi te onge team may lead iweyo gi e kor nam tinigo. Yes, ogo mochiwo results koro wan gi President Ruto as the President of the Republic of Kenya, but jok manomigi go tich constitutionally ok ogo godo. Mano nyiso ni ok en jatelo maber. Aya, wach mari mogik odiochieng' ma kawuono kapok aweyi mondo mi idhi chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kawach ni Ogalko Beach kama intiere kar kacha, wach mari mogik ka koro dhi retire, nitiere gik mopogore opogore mano bedo kacha ka gichwalo kaka commission ni dewaer ni magi otim e kinde ma jo Kenya koro dhi bedo ni yudo commissioners manyien. Achiel kuom gi kwa achiel kuom mara Professor Abdi Gulie kod Boya Molu ne ni weche mag jo siasa kik gidonjre jogo midhi yier kaka commissioners. Kama chielo bende ni bedo kacha ni tiyo kachiel kod jokanyo kata stakeholders go mag weche go mag yiero e yo moro makare, kachiel koda ka keto arita kwe motegno mano e National Tallying Center, kachiel koda ka yiene mana ji manok mondo mi odonje e tallying centers ma opogore opogore. Jogo ma owinjore emonego bed ni donjo kar kacha. Pachi mogik nyalo bedo mane kotenore koda dwaro mane giwacho ni oyo jogi nyalo konyowa e yo machalo kama e kinde mabiro? Anyalo yie kod paro ni arita mar ng'ata nigi ratiro mar bedo kod arita makare. Mano is a fundamental right, and therefore I would propose ni mondo mi wane kaka jo Kenya kendo agombo rito kendo arito ni jakom Raila Amolo Odinga en jal mosebedo ka chung' ne jopiny mondo mi lokruok obedie. Kendo agombo ni achiel kuom gigo mobiro wacho wang'i kaka wanyalo reform election system ma Kenya, whereas commissioners kata kibiro yier kata kibiro yier jakom kod commissioners oyier ge yo makare, to chike be mondo loki mar tayo weche mag yiero nikech kaka osebedo kitayo chike ayudo ka jakom nodwa mi teko mang'eny. Ne nitiere lakuna e chik manomiyo jakom omi teko mang'eny, omiyo ka koro Chebukati ne koro ne ni kod teko ma koro kata misbehave kata ong'iewe mondo jakonchiel to dhi gi piny mangima. Koro election act should be amended. This man is the only way to go. But such movement amended the clauses mag security and whatever mago bende should be looked into. But I'm praying ni Kenya mondo maintain peace nikech mano ema biro miyo kata ka chik iloso na joma ngima. Koro ka waketo kwe ma jopiny bedo kod ngima makare kendo ngima makiny, to wanyalo bedo kod dongruok makare. An kaka jatelo sani eri I'm at the beach doing my business at the beach nikech osetim yiero kendo akwayo jowa manyoyier ni mondo gitim maber ne jo Kenya nikech mano e democracy. Seche moko kaka Raila Amolo Odinga
wang'eni dhi bedo president moko notimore ataro e kombe wa mamoko bende kaka koma mar Southwest notimore ataro mar kaka dwaro jomoko, but we must accept and move on. Erokamano ahinya. Mano Eric Agola, MCA machon ma Southwest Kisumu, oture kod achiel kachiel ka en Ogal Kobich mantiere e county ma Kisumu. Kinyi ma kaone erokamano nyako biru thuolo matwa koda yor simu achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi jongwa dhi nyime kod twak okinyi ma kawuono kendo koro darango chenro mopogore opogore tiyo machiegni kod commissioners mamoko mane penjo mada penjo kae William Onyango. William, kae rango ikine kaka ubedo ka urango yiero mopogore opogore tiyo kod commissioners gi kinde ma inywako ombulu kilando gi kod chenro mopogore opogore. Wafula Chebukati nyalo miye max marom nade kae rango ni tiyo kod commissioners ge owinjo kata kaka Eric Agola owacho ni commissioners mathoth bedo sebedo ka gwetao ikinde ma ene jakom en ma nigi tabu koso commissioners mawuok gi ma nigi tabu nyalo miye max edi in kora miya ne ewi apar kachi nyalo miye di gati kona gimo miye chiwo max machalo kama erokamano Cleophas. En Chebukati ka miyo max ada miye max generally kalure kod tich mosetiyo kuom higni auchiel nyaka chiel kawuono abro miye max 8 kalure kod tich mosetiyo chakre 2017 ta election kon 2022 abiyo max 8 mana bore ewi apar mano meni wakata ni very good mano bena mano opoko chopa excellent mano opoko chopa excellent adiera opoko chopa excellent osekalo average but osekalo average nyaka wayiere Mr. Cleophas ni tayo elections oketich mayot kende en koda gima walu kizungu luongo ni challenge kan kacha to IBC gitemo landi challenges gi improve elections kirango security wise alo rito katamna alora mar kama ji goya mbulu IBC otemo wan ka observers kane wawuotho wanwang kama ji dhi lute mbulu nwanwang ka security nitie maber ma onge ngama kelo tulo kamiti mangowa kama igoye ilute mbulu mano gima ne nyaka otima ngowa nyaka wamigi election technology gi improve itemo gi improve konde mane onge kod network coverage mar 3G chande gitima ngowa gitemo bugineno at least koro gitimo ginwango kaka 3G network nyalo bete kacha buji koro nyalo go kura butima ngowa bu results oyude yo maber kawacho kadoko korka kara rach manyalo nwango ma anyaneno no Mr. Chebukati okne oluwa ahinya 2017 ne waneno kanene nitie pogro kind commissioners mane Dr. Roselyn Akombe notima ngowa nogwe tao to nogwe tao kowacho ne okwen gi yie kod ngowa i commissioner ne nitie gimoro ma maybe nitie kanyo ma is not transparent okoyie kod nogwe tao kor 2022 kanyo wadhi yiero kendo waneno gimachielo kaka jatelo Mr. Chebukati noripo bedni orango to angomo miyo jo commissioner cha no resign to otima ngowa ogenge gicha kitima ngowa kik chak nore kendo 2017 to en chal ne orango to kogengo 2017 kanyo wamie kanyo wanyalo tima ngowa wanyalo mae max ni okendu mechanism maber ma resolving the dispute within makanya noko dhiyo makari nyalo miye di ewi apar kanyo ta anyalo mi angwen for oten mano koro poko chopa average mano kanyo kochupa average koro moge jwang podi medo mana make waseyudo aboro overall kacha kwa dok piny kacha no ka max medo mana dok piny William naam kama chielo makoro darango e chenro mage mag tiyo kod gi wacho ni kacha higa mar 2017 gigo mano timore noko loso gi kaka onego ti kod commissioners sani koro oseduogo kacha wayudo gi higa mar 2022 commissioners moko bende chako gwetao mano tok yiero gino madhi timore kendo ka commissioners manyien odonjo nitie commissioners maponono dhi donjo mano wang'eni gidhi bedo gi thuolo mar donjo e PC margi gibed gi paro machalo nade mopogore gi commissioners mokalo mano tele kod Wafula Chebukati kamano Mr. Cleophas an gima dagomb ni commissioners manyien mabiro dibed kodo ka gibiro magi gibedo sworn into the office and dibed gi maber ka gi stick to the oath magi kao ni jo gitimo ngowa gidwa tiyo gin jomulung gitigi jo piny gi stick to the oath magi kao ka ging'eyo tijgi ka ging'eyo mandate margi
Ngin gidwa deliver a credible elections ni citizen ma Kenya. Kik gibedi joma can be swayed in ma inyalo luong thenge gi jomoko to pachgi timang'owa iloko. Kik gibedi joma lazy ma chiko itigi ni weche ma onge ang'o ma onge tiende manyalo miyo compromise ang'owa tijgi to gi stick to the oath of the office ma gikawo ka ging'iyo ni oyergi gi jok oyergi mondo gita yiero to yiero ni en mar jopiny. Aya, mak parono gi kanyo, ang' dhi e kaunti ma Kisumu bende. Kaunti ma Kisumu kaono bende jotwak. Wan gi twak kod wendo e studio, waseyudo simu kacha, koro dachoko pat jopiny bende e kaunti no kae to warango counties mamoko bende. Kata kamano, Mheshimiwa James Ogiwere ang' mak penjo ni wiye. Ka waduogo bang' winjo pa jo Kisumu, ang' omiwa pache. Siasa donjo kanye e IBC. Wafula Chebukati bende osetimo siasa e iye kanyo, koso siasa ne onge. Pache wi siasa madonjo kod commission en mane. Achiel kachiel wadhir nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, Kisumu chiew nade odiochieng' ma kawuono to kama ichope kar kanyo pach jopiny gin nade? Gin giparo Wafula Chebukati kachiel kod Alange commissioners mamoko makoro odiochieng' ma kawuono wuok e apisi e yo machalo nade? Millicent. Pero kamana inya Cleophas achiel kachiel kwa oke county ma Kisumu kaendi. Kisumu kocho maber kaka ung'eyo ni sani bende wan gi tuke ma kikos mamede dhi nyime ma counties 47 dhi go nyime. To kopogore gi mano e county ni bende wadwa ni jopiny olernwa ni to ginto ginyo paro jakom mar duol mochung' ne kew kod yiero mapacho kaendi Wafula Chebukati yo machalo nade makoro chopo ni en kod Lange bende owuok e apisa. Ang' nateri achiel kachiel irgi mondo gimiwa pachgi ka ok aketho seche kapok aduogo. Kachako kodi king'iyo kamera ni chak na ginyingi manisa ni to into inya paro Wafula Chebukati nade sani wang'ega ni nitiere sama kochopo to jakom mar IBC wuok ga apis to iyiero ng'ama chielo miya pachi. An gi nyinga Wilson Ouko Ador. Chebukati gima nyalo chalo gi Chebukati tama yudo nikech Chebukati kano donjo office ne wan gi matumaini kendo ne wan gi geno ni Chebukati dhi deliver. Koro bang'e to waneno na ka Chebukati tije ochalo ng'ama bende chamo gik misoyo piny gi eki. Koro Chebukati ni ando kata ko to agombo wanono kabisa mabe onego be nosemake nikech gik mosetimonwa election dege duto kwane ka gin election morie kuro. Miyo an ok dawachi gimoro ewi Chebukati. Dagombo ni Chebukati mondo doga dala to wadware uru kaka wanyalo yiero joma nyalo keto no election e yo ma transparent mabedo thuolo. Maonge gimoro ni bedo intimidated ni sirikal be donjo e iye kata ni jomoko be biro ketho kata jopinje ma ok donjo election. Chebukati nyo bedo influence gi pesa to gi jopinje ma oko. Miyo en ocham pesa no dhi go thurgi. Wewa mondo Kenya wachak wayud yo manyien mondo walos reforms mag election obed makare mondo oyud ng'ama nyalo bedo electoral commissioner maber manyalo loso no election makawa election kwa sepango line uko wuok e line to wang'e ni gima wayiero dhi bedo gima dieri. Omiyo Chebukati odhi athurgi. Ero kama na nyama chiegni madama piyo in pachi chalo nade? Ginyinga en Peter Bura. To an gima nyalo wacho kuom Chebukati maneno motimo maber onge. Kech yiero mokwongo time Kenya ka nokethi. Onge gimoro mano aneno manilongo kanyo nikech gik manowachi bende ko wachako waduogo yiero mochako timo mar ariyo. Ne gigo duto pod naneno mana ka gik manonyise ni oloki ne pod otimore atima e yiero mar 2022. Koro kaneno gima Chebukati okonyago okonyogo yiero ma Kenya ka tich ne nyocha rach. Madeber Chebukati sani de koni kamiti otowe jela nikech onge gimo konyo malong'o tich ne olil. Odhi dala to be sana oningo be ni make mondo so iye. Wayud jok moko manyalo commissioner mo manyalo ritonwa yiero maber man gi lere iye. To weche moko mofuwo mag Chebukati gi omake go otere go iye mondo jok mabiro bang'e one ni ng'at manotimo kosa omake otere iye koro gembo gi bitimo kosa. An mane pacha. Ero kamano machiegni in pachi chalo nadi nyalo paro Chebukati gi Lange masani bende wuok e apis kata ndalogi mar apis orumo. Inya paro gang'owa? Ero kamano an Gilbert Obuya ajatich ma Kisumu ka. Wacho wach Chebukati ni en gima osebedo marenjo Kenya ka ne yiere pok gimoro amoro bedo maber. Koro ana wacho ni ne joma yiero giga kata joma chungo giga mondo gibed ofis no. Akwani Chebukati kadhi to dhi adhiya to mibiro yier mondo obede gi paro moro maber kata obede gi tich moro maber. Kiko bedi ego Chebukati osebed ke Chebukati Joseph lwete mang'eny nikech kitiyo tich matin opono tiyo tich matin to tich mutiyo maduong'
tich mutiyo no en tich ma ji te ng'iyo ma ka dipo ni okoso kamoro matin to nego ji mang'eny. Omiyo akwayo ni kibiro yier ng'ama chielo kata ng'ama winja mibiro yier ka dipo ni ibiro yieri ofisno mondo itiye yo makare ibed jaratiro kitiyo gi jokenya yo makare king'eyo ni jomitiyogo jigo ombulu mondo yier ng'ato to kok udwaro election to utim selection kech wan wadhiga election wayiero ng'ama wadwaro to kutimo selection kuom ng'ama une modwaro to kare kwerwa uru kwadhi election ka ok kamano to eru kamano. Erokamano ahinya ng'ama chielo mana mapiyo piyo pachi nyalo charo nadi nyapolo Chebukati gi lange yo mane. Erokamano ahinya an gi nyinga iluonga ne Jono Kaka joma ng'eny luonga no kaka nabi maduong' madiang' awach ni gima Chebukati otimo madipaki to kane nikech kosa sio kosa to kurudia kosa ndio kosa. Ung'e ni kosa ma Chebukati onwayo bedo mang'eny ahinya. Gima dakwa ni Chebukati osetieko mare odhi e yweyo koro tim midhi yier ground yiero maber obed county sub county skun modong yiero maber lakini kochopo malo gik manyo jopiny oneno ok nyomoro jopiny koro akwayo ni next midhi yier Chebukati en odhi adhi oyuo osetieko mare onge gima onyatimo lakini timo to kotimo maber 2017 from 2013 2017 kendo sani 2022 ok waneno mor ahinya kuom Chebukati ahinya kaluwore kod gik manyotimore jokenya nyo ywak nyithindo jodongo nyaka joma nade kata sani nitie joma pod ywak koro akwayo ni ka Chebukati dhi e yiero Kenya mi ofis midhi yier jakom manyien obede jakom matiyo gi ji right gi gima jopiny dwaro mane gima diang' awachi kik obed ng'ama yiero ng'at ma ene modwaro to yier ng'ama jopiny dwaro. Erokamano ahinya machiegni Happy New Year. Sani wawuoyo ewi Chebukati gi lange owuok e apis kata giwuok e apis inyalo pare gang'o sama koro isewe mondo mi owuog e apis owene ng'ama chielo madhi donjo. Erokamano nyinga iluongo ne Isayo Nyango. Tim marach iparo go ng'ato maber be inyalo par go ng'ato. Chebukati timbene richo nikech kane Maragara noyalo kes mokwongo Maragara owacho makosa mane nitie gi gik Maraga mondo gik mantie mondo losi onge gima nolosi ar Chebukati ne ok ochenji ka koro nyo wachak wadhi e yiero ni bende nyo ging'eyo maler ni yiero kotimore maber to en pod winjo kopakore ni yiero nyo ber kendo wacho no kelo reforms. An gima da her wacho gin weche ariyo. Mokwongo the international community ng'at miluongo na America gi British ne gi colonize wa chon giwewa koro mondo walos gigewa kata nyathi kosechako wuoth modongo iweye obedo independent giwewa mondo wabed gi kwe because kaka jo Kenya wan gi adieri na America nyocho interfere gi yiero manyocha wan go kar kane gi Chebukati no bende omiyo samwa bro dhi e yiero anda kwa jo Kenya mayiero ji Maraga cha ene manene ka ng'ama nyalo bedo jatelo maber manyalo kelo reforms manyalo miyo jo Kenya bedi gi ng'ama gidwaro gimany Maraga nikech onge tiende dhi e yiero to uyiero ng'ato to uparo nu yombo kae tilando gik moko nono kae to ng'ato dog pakore kako ng'ama ber motimo gik maber. He belong to jail. Chebukati onego bed ni e jela. Erokamano ahinya katieko mana mapiyo piyo ini nyalo wacho ang'o iparo Chebukati gi ang'o kod lange masani giwuok e apis. Gima dapar godo Chebukati gi lange onge gima ber ma dapar gigo nikech 2017 ne gimiyo ji otho e Kenya ka ne wawito jo baby pendo nyocha ka be ne gidwa kelo tho moko ma mok ni kare to Maraga no point kuonde mane richo mana kaka nyawadose wacho to onge reform mora mora mane Chebukati okete election electoral commission ka koro nyaka sani an kata Chebukati wuok kata ibo yier electoral commission machielo body machielo aonge gi yie kodgi kata kura ma 2027 an personally an Kerry okapar ka bodhi go kura nikech jo US gi Britain interfere gi election ma Kenya ka erokamano nyaka tieko mana mapiyo ini nya wacho ang'o. An nyingi luonga ni Bernard Andiwo an gima dapar go Chebukati tonge anyalo pane ni ng'ama jakuo ong'ama osehinyo jo Kenya election ariyo kendo lit nade ni Chebukati pakre notiyo maber an gima nyalo wacho no dhi adhiya gi kwe Nyasaye mane chule mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya katieko kantie ng'ama bende pod nyagolo pache. Erokamano an iluonga ni David Otieno to awacho ni Maraga ma Chebukati en ng'ama rach omiyo athagora kende Kenya abedo gi stress mang'eny kech nabedo gi mor kanen mbele taduga abedo gi stress sani ok anya yudo ber nikech nyithinda bende moko e dhot ok anya dhi skul aonge kaka konyra omiyo wacho Chebukati en odhi adhiya dala to gimotimo rach Nyasaye biro nene. Erokamano ahinya mana mapiyo.
Kamano. An luonga ni Kevin Ochieng. An youth ma Kisumu County. To Chebukati okonego gimotimo okotim gimoro maber. Kako wuok okonego beno pakre. Owe pake gi jopiny. To kako dhino en 6 months ago emano nego beno retire. To gi sani kako wacho no retire sana ng'eni ene heg. Gi sani kako retire ni okonego beno appreciate ni otiyo tich maber. Tich marach motimo no Nyasaye bro nene kama kete. To gi sani kaka ne onego beni gimoro onego beni timone. En sani onego beni ene heg. Man ng'ami dewo. We pakre nwa e Kenya ka to gi rights marwa to okomiyowa. Mana kamano Cleophas kaka isewinjo moko kuom paro kowuok kuom jodak ma Kisumu gigo mabende giwacho opogore kuom jakom mar IBC Manu Wafula Chebukati gik ma ginyalo parego ka opogore gi mago waboro wei mondo mi dhi nyime kod twak mar Bakoromo ka bende wan be wamedo ringo koni kod kocha wamed kelo nu weche wamedo tucho e kaunti ma Kisumu kan ka ungioge penjo mora taduogo ni studio kanyo mondo mi dhi nyime Cleophas. Kamano ina milisen tabiangu kumbago na twak yo makare county ma Kisumu ng'ena ng'erengo idhi tugo moko mantiere Kikoska mantiere maloyo mamboleo kocha ichop maber kendo keketori kendo weche manyien saa 7 saa 10 kod mano saa 1 kod saa 3 kamano mano Millicent Adhiambo nyakora moge jongo kuke county ma Kisumu mano pach jodak county ma Kisumu gigole mana kaka gipare kendo gikele mana yo machalo kamano kendo koro sani yena mondo mi wakaw ywewa mokwongo ichen mar Bakoromo wakawe sani ka waduogo penjo mana penjo mheshimiwa James Oyugi were kani Kisumu siasa nodonjore nade ya IBC bende oparo ni siasa nodonjo adieri ka nodonjo nade ukinyi makawuono wan gi welo Suma Nairobi jakanyo kod apisa mar ILOG nika mano William Onyango Suma Kisumu James Oyugi were simbe moko pod waduogo goyo ka mano koting'o nyaka simu ne seneta machon e kaunti ma Kisumu koro kik idhi mabor ikete mana ka Ramogi TV chenro ma pod dhi nyime sani to wakaw yweyo masani ka waduogo twak biro dhi nyime. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Haki nomboko boli mbai wana ina boli ga. Kozimba ta geti ya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njosata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora mogi jongo seduogo ntiere ka cheno mar mbaka oromo mabende koro wachoko pach oganda wago kodi mbaka iwacho ni piny tigero mana gi mbaka makoro wago sani en mbaka bende manyalo bedo ni chiegni gi dhod chuny ahinya bende kaka ja Kenya in gi paro mopogore mago bende warwako ka ukinyi makono wapar ni wantiere kacha live e Facebook mar Ramogi TV en mana chele piny mangima man gi tik mambulu kidhi e Facebook kacha manya kacha ni Ramogi TV iyudo kacha to nitie penjo ka koket ni twak kantiere imiyo wapachi e comment section kacha di mana kono wakacha ni pachien mane kotenore gi twak ma wantiere godo to yot mana rango ni mar kidonje Facebook kacha iranga kanyo to ka yudo penjo mopenji
tiduoko kaka sani be nitie mana picha moketo kanyo mbui marwa wantiere live kacha gime wacho mano kaka Lewis Woda Wasi Boda wacho ni enok weyo kata legacy aya mano pache Dorian Pex bende wacho ni yes Maraga aya mano bende mana pache koro Ramogi TV Facebook wacho ni thuolo mar keto gimi paro gino midwa wacho ikete kacha kendo thuolo mar some bende wasome yudo SMS line marwa bende na 3-6-000 paro opogore kendo kama gintiere karakacha SMS ni iore bende wasome mana karaka kaka sani anopinja kaya cham gi wadu okamor gi tich mane Chebukati otimo mano pache kakore no bende wasome mana ka wadhi e kaunti ma Kisumu bende watudre gi jofwambo kaachiel koda welo okinyi makauno wadhi Ruendo mano Mheshimiwa James Oyugi Were MCA ma Nyalenda B Kisumu Central Kisumu County penjo motene kod siasa bende nitiere siasa mora ma miparo ere kaka ne siasa odonjore kata siasa notugore machalo nade e kinde mane Wafula Chebukati en jakoma mar IBC thuolo mar higni 6. Erokamano. Kanyalo mana nuoyo penjo kantiere siasa kaachiel koda tich mane Wafula Chebukati otimo kaka jakom mar IBC thuolo mar higni 6 inyalo wacho ang'o ewi siasa madonjore kod tije mar duol monego bed ni chung' kar kende kaka IBC? Erokamano. Anyalo wacho ni siasa nobedo e tanya mar Chebukati kaka commissioner e higni 6. Kich king'iyo yiero mar 2017 tiyudo ni Chebukati nokotayo yiero kaluwore gi chike mane nitie. Kendo kichak ing'iyo 2022 tiyudo ni Chebukati notayo yiero kaluwore gi dwache kata ka dwach josiasa mano support. Nikech iyudo ni yiero ma 2022 ne nigi interest mopogore nyaka jomoko ne nigi interest mawuok oko mar Kenya. Tiyudo ni Chebukati king'iyo preparation mar yiero to preparation gi na wayudo ni they were geared towards a particular candidate. King'iyo ndiko jok mane dhi tawa yiero yudo ka ne gin jok mane oketi mane dhi mane mrengo achiel. Mano ng'isi ni siasa no dhi odonje gini. Omiyo awacho ni sani Chebukati gima inyalo pare go malong'o onge nikech en nochalo ng'ama ne nitiere candidates manonego landi. To mano ok e gima commissioner go bedi. Commissioner go bedi bedo independent kaka nowachi. Nikech niwacho ni independent and boundary commission ma Kenya. Matiende en ng'ama okonego bedi ni ng'ato ng'iso ni tim ma. Omiyo an akwayo ni ka nitiere commissioners madonjo manyien to gidonj ka gikore ni gidwa tiyo ne jo Kenya independently mondo gibed ni gitiye bwo chik kendo gitim ne jo Kenya yiero makende ma credible maonge ywak maonge chwero remo mondo mi jo Kenya oridhika kendo gibed ni kare joma ne waketi ofisgi joma nyalo tego jo Kenya kendo miyo jo Kenya leaders mane gidwaro gi ilo kendo gi hera. Omiyo siasa kik donjie e commission. Siasa kodonje commission to wabro bedo gi chandruok e kinde duto higni kata 2027 pur wadhi bedo mana gi chandruok. Erokamano Bwana Cleophas. Erokamano ahinya mano James Were kantie kaunti ma Kisumu. Koro wadhi e kaunti ma Homa Bay pacho to chalo nade jodak e kaunti ma Homa Bay atudra koda James Latano yaore okinyi ma kawuono twak ma wantiere godo iparo Wafula Chebukati e yo machalo nade higni 6 ma osetiyo chokono ne pak jodak e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono kae to ikelnwa mana achiel kachiel e chenro mar mbako romo gona mbaka gi jodak e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ayudi achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay kama mbaka oromo kawuono wadonje wach mar kaka jatelo manyo chung ne duol mochung kende mar yiero e Kenya ka migosi Chebukati kuro dichieng makawuono bedo odichienge mogik makoro chuno ni nyaka to koro bi owuogi ofis kendo we thuolo ne telo manyien mabro donjo. Jatelo ni osetiyo e yore mopogore kendo jopiny nene kane luwore ni ene gimiluongo gi dho wasungu ni public office. Nene apisi no manyo ji tenyo ng'iyo tijene kendo moloyo to nene apisi no manyo chuny ji omoko nikech seche mag yiero en mano bedo kaka jathek kendo en mano ogolo duoko mane miyo tend piny bedo e yo mano ogole duoko. Osetiyo e okenge mopogore, osetiyo e yore mopogore kama nyo bede kaka jatelo
kendo kogik ni sani koro nyaka to wuogi office en okang' ma koro iwacho ni duolno mochung' kende ne yiero koro timo gimiluongo ni history in the making. Gitemo loso ni sirikal manyien o duol manyien ma koro biro chung' ne yiero ni en duolno ma koro biro chalo nade, obiro chalo gi manya osebedo ni koso obiro chalo gi mopogore. To kapok wachope mano dwani wang'iya nena kwago mbaka gi jopiny ni jopiny ne neno Chebukati kaka ng'ama chalo nade. An kaendi gi jadak ma Homa Bay ma bende no oseyudo thuolo mar luwo Chebukati e yore malach nikech ochung' ne ratiro mar oganda. Wagombo ni mondo gonwa mbaka ni osechung' ne ji mang'eny e weche mag dwaro ratich oganda. Chebukati neno kaka ng'ama ne chal nade e tichne mar tayo yiero. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno. An jakedo ne ratiro mar oganda e Homa Bay County ka. Wasebedo kwaluwo chenro mar yiero, wasebedo kwang'iyo kaka yiero itayo e Kenya kaendi are ne migosi Chebukati donje apis mane higa 2017 nyaka sani koro owuok e afise kosetiyo higni 6 ma koro owuok sani 2022. Adwa wacho ni Chebukati chia mare nigi weche mang'eny kendo mathoth monego bed ni ng'iyo. Wiwa ok nyal wil ni history mar Africa kata Kenya mangima kaka commissioner ma presidential election mare petition presidential election petition manoteri in 2017 nochwad piny nikech noyude ka ne nitiere gi ng'ikruok mathoth e ombulu manogo higano. Ma achiel gik manoyudi en ni kura nokogo e yono makare. Miyo chia mare ne watemo ng'iyo kendo watemo ng'iyo fuonni mag chia mage ni to ne chalo nade. Mano gima dho ngere luongo ni integrity issues. Wach mar ariyo kisomo article 84 mar katiba mar piny wacho ni koponi go ombulu to nyaka obed accurate, obed simple, obed verifiable. Gik machalo kamagi osebedo kakelo kihondgo e ngima dhano. An kaka nene ni Chebukati oseketo oganda mathoth e Kenya mangima kod tuo mar paro. Mano endo gi dho ngere wanyalo luongo ni post stress disorder PSTD. Ma gima timore ni osemiyo ji mang'eny tuo ma interfere gi gimiluongo ni the right to life. Nikech sama ji dhi go ombulu dhano ma dhi go ombulu, wago go ombulu kwa ngima wan voters. To bang' kwase go ombulu kwa ngima ka wan voters, sama koro idwa som kura midwa yangi ni to ng'at mane moyombo ni to koro ji bedo matuo. Ji bedo gi tuo paro, ji bedo gi tuo mar ng'wech. Omiyo chia mar Chebukati to en kano serve offices okosebedo gima ber kabisa. Wach mar adek madwa wacho en ni Mr. Chebukati kadhi dala gi an awuon kaka nene en ni odhi kendo odhi kabisa. Ok awache yo marach, ta wache nikech en ng'ama is an advocate of the High Court. En wakili mar High Court. Wakili mar High Court en ng'ama omiyo teku mar to uphold the integrity kendo nyako bed noluwo chik. Awache kaka an be ang'eyo ni an jalno maluwo chik. Ang'eyo ni Chebukati is an advocate of the High Court. Mose bedo ka serve a list of advocates. De bedan ni Anti-Law Society of Kenya. Gimokwongo ka gimachalo kamano timore ne okil ma en one of our members. I revoke his license. Obed as an ordinary citizen. Okawach mano endo out of each one. Awache nekech nitiere shida ma osebedo kotimo momiyo iyudo ka like ballot papers o print mang'eny to ilali nitie the total number of registered voters. Kech once ni voto yiechi ni mano en vote marach. Tibo level age kanyo. Wach mar ang'wen en ni polling station presiding officers oklan ga results at the polling station and always ginga quiet about this. Onego beni banka sego kura kaka nago kura manga primary school in Homa Bay Town constituency. Presiding officer mochung'ne that given polling station onego beni lando na ni kura na waseloro kura sapagariyo kunde lando kama gin magi git collect kura gichaki tingo kiani tere tallying center itero kanye. Katiba matingo ni wacho maler ni onego beni ilando kura at the polling station. Mamano endo gimoko sebedo kata to bende dibed ni nene berne kata achiel moro ne en dhano mane tiyo to bende ok dibed ni dhano dibed marach duto bende di nene berne moro gima naneno kar berne en ni time modonjo office kopogore gi jatelo mano okuongo dhi Isaac Hassan mano dhi en ni employees mag IEBC ichulo gi pesa gi in time. Mamano endo is a credit nekech iyudo ka officers matiyo kanyo endo pesa gi donjo negi in time.
makata sama wuoyo kodini onge ng'ama lalamika ma complain ni pok ochule pesane malalamishi mang'eny ni nitiere Zatnao kaka wuoyo ni nitie joma nower KICC Bomas of Kenya mage joma yuago pesgi ni mondo mi ochulgi mano en gima nyalo bedo sorted out. Erokamano. Mano wantiere gi jakedo ne oganda ma otemo leronwa kochung' ne oganda mathoth ma bende nyo owuoyo godo kendo nyo gitimo go twak mang'eny ewi Jadung Chebukati makoro sani kawuono odiochienge mogik e ofis ka obiro yudo thuolo mar wuok kendo jatelo manyien biro donjo kowuok e kaunti ma Homa Bay. An James Latano. Erokamano ahinya mano James Latano. Otwak e yo makare ahinya kendo mano pach jakendo ratiro mag oganda kawuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano James Latano we mondo mi idhi rangu weche mamoko bende madhi kelonwa weche manyien mag migago kagi kacha kod mano bende mara ang'ich welo nyakora mag jwang' wantiere kar kae kendo koro wasewinjogi paro mantiere kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu. William Onyango, iwinjo mano pacho oganda mantiere kar kacha. Pod ntiere gigo mabecho, gigo maricho mane Chebukati bende otimo. Kata kamano ang'e mede mano gi pachi kalure gino magiwacho kaachiel koda ka weche mamoko makoro bende wacho ni gin recommendations ka koro oganda donjo e PC gik mage nyoro ne gilero gi kendo moko bende ntiere godo inyalo mana kona oganda ka kinde mabiro gik mage ma IBC manyien nego bende timo mopore yino ma Chebukati notimo gi jogi. Erokamano Mr. Cleophas. Awinjo pach jo Kanyanam ka gigolo pachgi kuom commissioner makoro dhiyo Chebukati to aneno ka dhano mang'eny ni koda kode gaginga maparo mana ni ka ng'ato durad kode Kisumu kacha to nyago kata mana gikini ada wacho ni mana kaka reporter mogik no wacho ni nen dhano to mane mabero bendo timo Chebukati de racha okasa pote makmano bende nitie kama no time to kaka dhano nitie gimiluongo nitie rem moko koro kaka wan bende election observers ni waneno rem nitie kaka rem mane waneno mawa identify mabende ja wanamoro ka osewacho kanyo voters education ne waneno no IBC higani ma 2022 election mane gitimo ne gitimo voters education moromo to mae nomiyo jopiny okobed gi lony weche marang'o kaka jidhie yiero mano ne gima ne ok gitimo maber ma wakwayo ni next time ka election chakore period mar election chakore IBC otem mondo team voters education puonjo oganda yiero across the country mondo koro ka gidhi yiero to jogi dhi yiero ka ging'eyo gima gidhi ang'owa gima gidhi timo. Mar ariyo ne nitie kaka observers nitie gima bende ne wa observe IBC from 2017 now to 2022 the issue mar the printing of the names no waneno ka IBC postpones elections moko Mombasa to kod Kakamega to issue then printing of emane ukimbala tumas mai ne ken gima wa expect mondo timre at this stage no paro ne giseketo mechanism ama mikakati mar address gigi no wach kane gi postpone election nintie kaka o affect the results the overall results in one way or the other koro mano ne shortfall mane wanena ngowa mono wanene ku IBC ma wakwaye gi next time gi tem timo maber mondo ginen kosa makamago kik bede ni wokie then kawacho ke the attach kum the recommendation aya koro mano ka waduogo kanyo gigo mane gichwalo ni mondo watem e yiero mabiro commissioners manyien omed loso waduogo kanyo mondo mi mulgie ka gintiere kar kacha no kwan gi kacha kwan moyo aboro kuom gi kanyo mage madhi bedo kanyo ni mori moko bende menyalo time yo makare ka yiero manyien poko chopo kada ni mak paro no gi kanyo ni maro wadaringo wachok pat jopiny kendo wachwal twak makamanya ke county ma Migori koro waridre mana kamane county ma Migori oganda to wacho nade koro ratu achiel kachiel koda Jojuma oyawre county ma Migori ka entiere kanyo sani sa 4:30 e county ma Migori pachgi en nade kalore kod tich mar higni 6 ma Wafula Chebukati osebedo kacha kaka jakom mar duol mar tayo yiero mosetayo yiero 2 kaka jakom mar IBC.
George. Erokamano kaunti ma Migori ogando chiwo makare kata kamano to ok bed nyaka sani kodhi nyime koni gi koni en kaunti kod jakom maduolo mar IBC Wafula Chebukati kachielo kod commissioners ariyo ma bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono koro tieko thuolo margi mar tieko commission ni bang' bedo kae kuom higni 6. Nyo winjo ka odiochieng' manyoro Chebukati ne ogolo nende kaka osete bedo ka otiyo kuom higni bende koro osebedo lemono ka bende oganda bende nitie kod paro mopogore opogore. Wan wang'e ni to nyaka sani oganda e kaunti ma Migori gin neno mane ma ginyalo golo kuom jakom Chebukati kaachiel kod commission ariyo ma bende koro thuolo margi mar tich e duolni koro rumo odiochieng' ma kawuono. Miye thuolo mondo koro akaw mo kuom pacho oganda e kaunti ma Migori mar ng'eyo ni to chalo nade. Adwa ni ichakna gi nyingi machuok. Nwawinjo ka jakom mar duolno mar chung' ne yiero Wafula Chebukati nosechiwo nende kaka osetiyo makare thuolo mosebedo. In kaka japiny, in kaka jago ombulu ma wuok e kaunti ma Migori, duolni kata Chebukati kod commissioners ariyogi gitiyo nade kuom higni 6 ma gibet e apis? Iluonga ni Frederick, ajadak ma Migori kaendi. Ka golo pacha kuhusu jatelo makoro ayo ofis Wafula Chebukati, jatelo nowinjo bed ni osewuok chon. En mane sane mane pok ochopo. Lakini tich motiyo omoro jomoko to jomoko ok omoro, ok obedo justice e tije. En tich manyo tungni ng'enye, manyo adiera tine. Koro kata kodhi dala, odhi adhiya dala kamano eri to gima ng'eyo ni ei Kenya mwantiere jok machalo kamagi mabe tich nosetamo moko tiyo malong'o. Pod iboyudo ni pod giboyudo mana ofise moko ma pod gidok tiye. To ma ok tim makare nikech king'iyo tich Chebukati te kaka ochako tiyo nyaka sani ok otiyo makare. Kata koro kodhi dala ber mondo odhi adhiya dala to wakwayo ni jatelo moro mabiro donjo mar IBC machielo oyie mondo mi obed ng'at moro man gi pache manyalo tiyo ne jopiny makare ma ng'ato ka ng'ato e tung piny Kenya te nyalo bedo mamor gi duoko ma onyalo golo. Duolni mar yiero en mano ne kaka weche mag siasa donje ahinya. Nyalo bedo ni wachno kotiyo makare ni josiasa nodonjore e tije koso ang'o ma wachno kotiyo makare? Duolni go miya wacho ni ok otiyo maber. En duol manyo josiasa ohewo, en duol manyo ribano koni endi. Mara ni obedo control gi deep state, mara ni obedo control gang'owa. Koro mae mane kela mondo mi wach ni tich ok gitiyo maber ngech ok idang' ing'i ng'ato to ng'ama ing'iyo no endi be in go kama chiegni go kode buche kage kacha. Kamano wakaw pachi ng'ama chielo. Adani chakna gi nyingi. Wafula Chebukati jakom maduol ma IBC wuok e apis kawuono kaachiel kod commissioner ariyo mamoko. Nyi winjo neno mane giwacho odiochieng' manyoro ne gisetiyo makare. Kokang'e ni kaka japiny kata jago ombulu sama koro giwuok e apisni ang'o mineno ka ne gitimo maber to ang'o ma bende ok ne gitimo maber? Gi nyinga iluonga ni Robert Juma kawuok Migori County. An owuon Chebukati owewa gi songa malich e chunywa kaka wan jo Kenya. Ma ng'ama nonego qualify kata mana tiyo duol mar yiero. Chebukati moko ne notiyo kaka corporate lawyer Nairobi. This man professionality mare kata mana tije mar profession ok qualify mar bon mi o conduct yiero mara mora e piny mangima. Namba 1 gima Chebukati notimo notiyo gi pache en owuon. Noko ti gi gima chik mana jo Kenya loso nonego bed ni otiyo godo. Namba 2 ne mano Chebukati nokawo gini oketo kaka dui mare ni ogore gi kabila mamoro. Momiyo no conduct yiero bang' failure ne from 2006 kano ODM not a nomination. No fight gi jo Kenya through ODM. Chebukati kano join office 2016 December. No kokao the oath of the office bon miotem gi mane the law dwaro. Mano iwacho ni ok otiyo makare, awinjo kitemo wacho gik mathoth. Yiero iwacho ni ok otim e yo makare. Waneno kaka tamana wach yiero nodhi nyaka e doho. Ma doho wuon ne ogolo duoko mare. Kitemo wacho ni ok oluwo chik to doho nodhi ma bende ne ogolo chik mare. Ere kaka iwacho ni nok oti ka oluwore kod chik? Chebukati owuon osai conduct yiero adek Kenya kaeri. Duto te ok gisabedo successful. Kwa ng'iyo yiero ma 2017 itself was the worst yiero manotime Kenya pacho kaeri. Mano ok oluwo chik adichiel. Moneno tere do mamaraga nowito yiero no oko. Kane biro 2022 manotimo sani eri malas manotimo nyoro ni eri. Mana koro timo mopogore kata mano kwongo timo chande. Koro mano timo gi tok moruodho tok matek. Momiyo wanyalo wacho ni Chebukati nok oluwo chik mar tayo yiero. Transparency kasa mana notimo budgeting kata mana temo samo tingo tendering. Nok follow the law mano nego bed ni giluwo. Notimo gini gi pache owuon
gagoko bon miyo nene ni en ng'ama dung' e ofisno ero. Sama Chebukati wuok e pik so nitie commission ma ji madhi donjo wabiro bedo jakom manyien ang'o madier kaka jakenya jago ombulu manine nokotim e yo makare kinde ma Chebukati ne tiyo kod commissions ge ma onego ket makare mondo yiero obed makare pacho ka. Wakwongo wang'iye gimiluongo ni professionality mar ng'ato kapok odhi office. Namba 2 wakwayo ni bon ka president dhi yiero jogi kata kidhi yiergi e National Assembly ochoke pach jo Kenya bon mi wayier joma qualify mar bedo office mar IBC. Ok wanyal kawo quacks kata mana ni political demagogues mondo bed no office. Wan jo Kenya ok wamor. Sami wacho ni onego koro nano kane commission obedo manotim ne jogi peksen monene gi romo. Okang'e ni wacho nade ni ok nokawo joma onge kod lony to notim negi peksen maber kod kamiti manogogi kogno mopuodhogi. Kosidwa ne otim puotho ni eyo mane? Commissioners gi nokogo kogno yo muyi. Chebukati kane ji dhi e interview ne namba 3. Ma onge ng'ama ja Kenya makiani no namba 3 e interview. Chebukati was the last person manego bedni en obedo oko mar IBC. Erokamano kuom pachi. Chori machiegni. Adwa ni chakna gi nyingi. Jakom mar duol ma IBC Wafula Chebukati otiko tije kaachiel kod commission moko ariyo. E kinde mar higni 6 ma osebedogi osetayo commission ni nade kaka in nene? An gi nyinga giluongo ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher mondo mi awach ni Wafula Chebukati osabedo tijni from 2017 nyaka 2022. To wan kaka jopiny ok wamor gi kaka osabedo kotayo yiero ni nikech IBC en independent body. To king'iyo kaka ne ng'ani conduct elections ne nyiso maber ni nitiere forces moko mantie behind him manyiso nitie weche moko manotimo gi favoritism nong'iyo konchiel. To wadwaro ni IBC obed independent kaka independent. Mokwongo king'iyo election mar 2017 nokodhi e yo makare iyudo ka notime e yo marach mano lead to ginene dhano nogore kendo nwaneno chwer mar remo mar jopiny magino nokomorowa. Mano legacy marach kabisa gi ng'ama chalo kaka Wafula Chebukati. Mar ariyo manwaneno 2022 ka jo Venezuela obiro ka gi utesi mag kura momak gi nyaka gima ne otime ne onge kendo en achiel ni emoduogo wacho ni mago joge ma joge manong'eyo. Mar adek Chebukati achiel ni emane kane yiero temre ka koro osechopo kuma koro koto wacho maber ni yawa koro doguru election to Chebukati achiel miluongo ni Wafula Chebukati ni chako bokre chako ta yiero kalore mana gi chik gi pache gi chikne no wuon moko biro go mar mondo mi otago yiero. Chebukati wuon legacy mowe piny ni mar Kenya ni okowe legacy maber. An kipacha aneno ni mondo odhi kendo odhi kabisa to next time kitimo yiero mar ng'atno man ka okare otime yo makare. Ana wuon kaka japiny ahero gimiluongo ni public participation. Adwaro ga ni gimitimo gima chalo kaka mar Chebukati chairman mar IBC obede gimoro minyalo kelne jopiny ma pata ka pache wuon titimo ne interview ka jopiny neno e yo maler makare bondo wayier ng'atno man gi chia maber manyalo ta yiere yo makare Kenya ka. Sama itimo neno kang'e ni Chebukati en dobele bano rach higni te onge gimoro maber moro mane neno kuome. Gima naneno maber kuome na mana achiel kende 2020 to kane iluongo candidates manochung' no make sure ni qualifications mane dwaro mag somo mag education no make sure ni okelo jo mabeyo man gi degree kendo papers gi ng'iye yo makare kabisa bondo mi ofweny ni ng'ani en ng'ama papers ge beyo mawadhi bondo mi ochunga ka president mar Kenya. Erokamano atiek gi ng'amo gike chori machiegni adwa ni chakna gi nyingi to higni 6 gi wano ka Chebukati dhi dala gi commissions ariyo. Ang'o maber madinene kuom kinde mosebede apis gi tang'o kendo madine samoro marach midwane mondo koro loki kaka wadhi mbele gi yiero? Erokamano gi nyinga en Evans Ochieng, Organizing Secretary bunge la wananchi Migori County. Kadwa wuoye wach mar Mr. Wafula Chebukati berne malong'o pok aneno an chakre ka kodonjo office an aseneno richo ne lilo ma kodonjo 2017 aneno ka yiero mano conduct nodhi moterwa nyaka doho mano ne richo namba 1. Mar ariyo kwa bire 2013 ka 2022 ka gima naneno kodwa time maber en kani goyo joma nochung'e presidential candidates kogno kanye mananeno kane joma no qualify no keto tenge mano ne berne mananeno manyo wuok go to kaluwore gi yiero manyo timo ni nyo ken yiero moro mochomo kono no nyo en yiero manyo nigi bagni mang'eny mara ni jo Venezuela biro kia igeng'o jogi ma
ok nya neno ka en gimoro ma nyotimore maber. Koro nakwayo kata mane e ofisi owuon nyoko keto ofis mochomore, nyoko keto ofis moriwore, nikech commissioners moko ni yorgi embe ni yore. Koro ka in wuon dala, ere kaka nyithindo moko pogore to nyithindo moko ingo kumoro achiel. Kanyo nwanene pogruok ma ene manokelo en owuon. Koro nawacho kata commissioners midhi yier sani Wafula Terindidhi to joma biro ong'iane kaka odhi ofis obed kumoro achiel mane kata wan jo Kenya wadhi bedo gi mor ni ofis ni en ofis man gadieri gi ratire iye. Gima kaweyi benjo madapenji mogik en ni nitie jomoko ma samoro ne Chebukati notiyo makare, ibeno samoro kotiyo makare. Nyalo bedo ni ng'iye ni to ni chung kanye kisiasa kosi ng'iye nade mineno rach ne ng'enyni. Okay, joma neno berne nitiere nikech Chebukati nyo en ng'ama idhiro. Waneno ni en ng'ama nyitiyogo mondo mi otim dwa jomoko. To wan kaka jo Kenya manyo dwaro ratichgi, nyo emomiyo waneno richo ni. Nikech ratichwa manyo wadhigo cha nyo tamowa. To joma nyo idhiro manyo dhiro Chebukati mondo ni otim dwachgi ema nyalo neno ber Chebukati Mr. George. Koro an kawuoyo kuom Chebukati, all in all Chebukati nyotiono marajo Kenya makata sani wakwayo serikal mantie ni ofis mora mora Chebukati odhi oywe dala, oywe otim tich Nyasaye kata sani kata en kumobede kata Nyasaye owuon ong'eyo tich Chebukati kaka nyo en gi gik motimo ne jo Kenya. Erokamano, inyalo winjo mano mokuom pacho oganda e kaunti ni ka bende gisegolo nendgi mopogore opogore. Nwajo ka commission be nowach ne gisetiyo makare. Ka jopiny bende wacho ni gineno ka osetiyo mopogore opogore. Jomoko wacho ni otiyo marach, jomoko wacho ni otiyo maber. Ka bende jopiny nitiere kod duoko ka otende kod mae. Erokamano ahinya mano Juma ka kaunti ma Migori. Emed manyo pachgi ka gintiere kaka joma mine ke yudo bathe kanyo bende joma mine ogole pachgi bende kotenore kod wach mar Chebukati ni gilange makoro wuok episode chieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Juma nyakora monge jwang' ote thoth kero amedo manedo gi kaka achiel kachiel pod wantiere kar kae. Waseyudo counties mopogore opogore kero sani ka wantiere gi ote mowuok SMS line wa main 360 kaito ngarango mano ma Facebook. An Elida Akinyi ka Oruba Migori Chebukati owacho kanyo ni okosetiyo e yo moro mamore, owinjo marach nikech en. Aya, kama chielo kanyo wayuda ne ote mantiere Facebook acha mar Ramogi TV mondo rangi ane ni gin kanye. Sam Jakom oyawre Cleophas Oluoch. Chebukati en ng'at mane otiyo arietha kod agoko ma okony. Owacho ni ne aonge adiera kata matin kendo noketo pesa mbele. Esen Chebukati kombe nogwetao Musando nonegi Cherera Fonos noketnegi scandal Baby Pendo nonegi koda kama moko mathoth. En gima ber ni owuok kendo e IBC ka opogore moloyo. Mano pach Sam Jakom. Erokamano ahinya kuom orote mari. Joseph Nyawanda owacho ni kadeni luwo chik magiero malong'o to Chebukati owinjore otere doho. Aya pachi kanyo Joseph Nyawanda. Kama chielo Immaculate Akinya neno maler Cleophas Chebukati oweyo ka IBC opogore. Ote mare ochopo kanyo makare Immaculate. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Chebukati weyo IBC a divided house shouldn't be remembered at all. Erokamano kuom ote mari. Mwalimu Winnie Mboya wacho ni commissioners wacho mokwongo kanyo commissioners oket in place chon. Allocation ma iketo ne IBC bende ochiw chon. Commissioners kik rit mar tiyo dakika mogik. Gilos odgi maber ahead of elections. Wacho ni gitieg jopiny e weche mag boundaries. Masinde mag tayo yiero bende opang chon. Wacho ni githiru weche manyalo tayo athua gi akweda e kind oganda chon. Paro maleu Mwalimu Winnie Mboya. Erokamano kuom ote mari. Mustafa Adam Charles apuoyo Chebukati kuom tich maber kaka osebedo ka otayo yiero chakre higa mar 2017 nyaka 2022. Wayudo ote ote maber mapuoyo Chebukati. Ote duto mwasesomo Mustafa Adam Charles. Erokamano kuom ote mari. Kama chielo bende wadarango kanyo SMS kanyo ni wan kanyo. An Kennedy kan Kisumu. Chebukati owacho ni pod ntiere mane piny ka. An Chike owacho ni omor kendo pod omedo mana lemone. An Aderi wuod Koyugi. An kaka nene ni Chebukati odhi adhiya dala nikech gi duto bende nosetieko kendo weche mag IBC okony. Chunya lit to
ero weche ntiere kanyo mopogore opogore maoro oluo Chebukati onego bed ni nyakora moga jwang otegi angarangi gi thoth wacho ni bishop bende kani Nairobi ka bende wacho ni Chebukati odhi kabisa bishop kaber bende atemo mana dio matin kama to gidonjo dabal koro sani ka dhi piny ka Chebukati ne otemo gima noneno ni berne aya wacho ni gino bende notimo mana ka berne kamano otimo moko pod meno mana donjo kayo uma Joyce Akinyi bende oro duoko mare ka mar KCPE noyudo Kiswahili max maber, English bende oyudo maber. Ote mari ochopo kar kata mano opogore gi mano mar Chebukati. Ote mari ochopo ka Cleophas an kaka nene to ni yena wach ni Chebukati otemo mai koro ote machielo bende mantiere ka manyalo bedo ni loko paro. Owacho kanyo ni ne wach tende owacho ni anto bende nantiere kanyo higa mar 2007 samoro wanyalo rango tije mandhemdhem lakini matut en notemo onge ng'ama ber 100% ma Honorable Joanna Ochieng ote mari ochopo nyakwara moge jwang ote gi pod medo mana donjo kar ka medo mana somo gi Fred Kawuok Odera bende wacho kanyo Chebukati odhi adhiya oyue oyud retirement moro makare kendo mano bende wantie go kar ka ote thoth kendo gimedo mana donjo adhi e studio ma Kisumu antiere kod wendo kata ngaduogo iri mondo weche mag recommendations ka an watiek koro ka watieko daki kodo mana awacho matene apar kende tang watieko to ako kinyi makawuono adhira Mheshimiwa James Were ka entiere Kisumu nyaka sani winjo pach jodak ma Migori jodak ma Homabay gi jodak ma Kisumu jodak gi duto paro Chebukati e yore mopogore opogore kata kamano wacho ne dhano ok nyal chopo atamalo apar mar bedo ni tim makare e apis kata ka timo tich e yo makare atamalo 100 pachi kotenore koda tiyo koda jogo mawuok e pinje maoko mano bende ma oluonga ahinya kaka nisibedo kacha ka gineno bende wan gi joneno maromo e kinde mane Chebukati en jakom mar IBC mane orango kendo ni yiero otayo moro makare wawinjo ni nitiere jogo mawuok e pinje maoko ma ponono donjo kod yiero mapacho ka pachi nyalo bedo mane higni 6 mar Chebukati. Erokamano wadwa Cleophas. Anyalo wacho ni kaluwore gi paro ma opogore awinjo oganda wa ma golo pachgi kuwuok Migori, kuwuok Homabay, kuwuok Kisumu. An pod awacha kendo anuoyo ni Chebukati notimo yiero kaluwore gi paro manowuok kuonde mopogore paro ma oko manosebedo gi duoko ma gidwaro nikech kwang'iyo maber ne waneno ka commission British kata UK jo UK gi jo America ineno ka dwachgi ne skewed towards a particular candidate to maendi ineno ka ne yiero itimo preparation to nitiere penjo mang'eny mani penjo mane Chebukati otamore duoko maendi ne nyisi ni nitiere dwaro margi kaka commission omiyo an bende aungo mana yawa gi lwedo ka wacho ni yiero ng'ato ka ng'ato nigi berne gi rachne to rach Chebukati obedo mang'eny maloyo berne kaluwore gi gik mane dwaro notim e yo makare manotamore timo e yo makare. King'iyo an kachako kane watimo preparation iwinjo ka penjo bedo ni ballot papers ogo mang'eny oloso tese mag yiero mang'eny maloyo namba monego bedi mano notamogi duoko. Ochako wachi ni ondik ji madhi tayo yiero mochimo kabila achiel mang'eny maloyo kabinde mamoko mano notamogi duoko. Ochako wachi gik moko mang'eny wach rito kura wach kaka idhigo kura wach manyuol magiendi notamogi duoko. Mara ni manyuol koro yie karomo sama chal kama kuonde moko manyuol tiyo kuonde moko manyuol ok ti. Koro iyudo ka gini ne weche ng'eny e wadwa Cleophas. Omiyo an awacho ni higni 6 go to penjo nobede mang'eny maloyo duoko. Omiyo pod an awacha mane yor kata na recommendation kata yor chiwo maoni na ni moving forward onego bed ni reform bedo e commission wa to onego bed ni chike mwanyalo keto mamiyo yiero obiro bedo samoro yiero nyalo bedo 100% perfect to nyalo bedo atamalo
mamalo maber ma ji bedo ni ji oridhika ma ywak ok bed mang'eny nikech yiero pogo oganda kaka sani oganda osepogore chakre 2017 nyaka 2022 to wabedo gi tich matek kaka josiasa samoro mondo wachak wabed ni godo riwo oganda mopog gi ng'ama nomi tich mondo ti tich maber to tich maber otame timo. Omiyo an ka Chebukati dhi dala tawacho no dhi dala odhi yue to we kupogo Kenya owe kupogo ogandawa. Omiyo jok madonjo manyien obi odonji kung'e ni gidonjo ni gin jok madhi tiyo tich kaluwore gi chik momigi mok oluwore gi dwach josiasa. Nikech sama dwach josiasa osedonje to koro mane maketho yiero to miyo gik moko dhi timore moko winjore to miyo jowa gore jowa pogore kendo jowa negore. Omiyo yiero nego bende miyowa jogo moikore kendo wadhi tiyogo gi ilo mok penjo bet. Yiero nego bende miyowa wabedo gi cohesion kwabedo ni bang' kwa yiero to bende anyalo rwako jatelo momiya e yo makare. Anyalo rwako makare mana kaluwore gi chike mane waketo owadwa Clifford. Awe mana gi kanyo owadwa. Erokamano ahinya. Aduogo iri mondo mi akaw wach mari mogik okinyi ma kawuono. Kata kamano waduog e studio koni ir William Onyango ntiere gik mopogore opogore mana kaka waselerogi keto arita kwe makare mano kar nywako ombulu kata tallying center kaachiel koda ka keto CCTV e gwenge mopogore opogore kaachiel kod chwalo arita kwe makare ne jotije mago mag IBC kaachiel koda commissioners. E kindgi bende iwacho ni tije mag jo commission onego bed ni lero kendo keto gi moro makare. Nitiere lokruok mag paro kaachiel koda mago bende mantiere e pend chike ma pacho kae katiba ma pacho ka mawacho ni koro tiyo machiegni kod jogo mantiere od bura mondo mi chike maka magi okal mondo tich odhi yo moro makare. Kama achiel kuom moko guom gigo mane giwacho ni yiero onego bed ni itayo yo moro makare ka commissioners manyien otemo keto gik mane giwacho moyo aborogo e tim. Pach nyalo bedo mane giwa moko bende maponono ka wacho kae to ni winjo gi e twak manyoro. Erokamano Cleophas. Wan kaka observer group ni wagolo report marwa December. Ma report no ka kwa Ramogi nyalo yudo thuolo to ginyalo dhi mbui marwa ma en www.elog.or.ke mondo gisom. Report wano wan bende waketno chiwo gino recommendation. Wan wagolo report ka IBC nyogolo mari nyoro wan wagolo kapok igolo. Koro wan bende ni wachiwo recommendation. Koro recommendation mane wachiwo gi inwang'o kanitie gik mane wawacho mar report IBC oripoketi oketi chik kapok otima ng'o kapok yiero chopo. Wach maduong' mane ni mama achiel kuom waketo en wach mar commissioners. Nojo commissioners gi oyier gi 2 years to the election. Man recommendation mar kaka election observation group ne wachiwo mondo IBC one kaka timo. Wach mar ariyo mabende ne waketo it is the legal reform. Legal reform weche matayo yiero. En gima ber ka weche matayo yiero oketi into place e sama ber ka yiero pok ochopo. Moloyo timo gi e sama ogik. Ka watimo gi sama ogik to wabedo kod iluongo nu uncertainty okwa yani kubabaika makoro ng'ato ng'endo is it right is it wrong. Koro magi recommendation achiel kuom recommendation mane waketo kaka observers mondo IBC otima ng'owa oketi to place mondo ensure ni kagidhi tayo yiero ma 2027 to obed yiero ma jopiny nyalo timo ng'owa nyalo yie kodo. Then nitie recommendation moko bende mano kendo man dealing with the stakeholders. Nitie joma gi stakeholders gin joma organization makag kacha ma tayo mabende konyo wach ma yiero ni kata gibende gikonyo wach ma yiero ni kae kacha. Unawacha IBC mondo increase engagement kod mag stakeholders gi. Nwach ineno weche mineno mawuok kama ng'enygi wuok nwach engagement ni is lucky kata jopiny ng'enygi nti in fact kaneno kaka jo wagolo paro kae moko golo paro ka
ka ok ging'eyo ang'o information gimantie, ok ging'eyo weche matimore kacha. Koro ne wakelo recommendation ni gi increase engagement stakeholders gi increase gichop kuomgi the electorates mag joma go ombulu, gichop kuomgi mondo ginyisgi gima timo ang'owa, gima dhi mbele e duol margi ni. Ing'eyo ni seche moko Cleophas inyalo bedo ni itimo gima ber, itimo gima ber, to kok inyiso ka in ng'at moyier titimo gima ber, to kok inyiso ng'achielo to onyalo bedo gi paro marach ni itimo gima rach. Mak mana wach mana okikoni. To kidhi koni anto mae gima timo to ng'acha bedo ng'owa, bedo ng'eyo. Koro no wach IBC gi increase engagement with stakeholder, mae bro miyo public bedo kod gimino confidence. Kendo ji bro yin election ginyalo tayo e yo makare. Kawatieko wach mar mogik nyalo bedo mane telo mara Wafula Chebukati kachel koda commissioners mamoko Professor Bigulie koda machielo Boya Molu rumo duche ma kaunti tarik 17 dwe mokwongo higa mar 2023. Wach mari nyalo bedo mane ne commissioners mabiro kawo kare kata wach mari kuomgi jogo makoro wuok e apisi nyalo bedo mane kawatieko mana twako kinyi makawuono. Erokamano Cleophas. Wach mara en mabiro ni commissioners makoro biro. Gima da wach ni commissioners mabiro. Mokwongo da or message no kabeto gisom recommendation. O recruit gi ali, gidonjo office ali, gisom recommendation ma previous gi ma wan kaka observers wasebedo ka wachiwo. To this recommendation gikaw gi to giketi gi practice gi ti kod other stakeholders ma tayo yiero mondo gi ensure ni weche kata chike matayo yiero oket mbele, oket into place ka yiero poko chopo. Wach makendo anyalo wacho ni commissioner mabiro niya gitem gi learn lesson. Sana issue mar trust en gima duong' ma osebedo njo citizen ok trust kod IBC. Gitem ka ginyalo mondo gibed gimora amora magitimo jopiny ong'eyo. Kamora amora magichope jopiny ong'eyo. Giwach jogi gigi ni jopiny kan kacha gidhi machinane giwach ni ji mondo ji ong'e. With this one bro miyo jogi bro gain trust kodi. To ka gibro timo gik moko into vacuum kaka joma chielo useko bet to jo Kenya pod bro bet kodi gi doubt. Mane parting shot bara bada wach ni the commissioners mabiro. Agoni ro kama na inya kundo tulo matoko dere Ramogi TV kinyi makawuono angiora otewa mara ro kama no bende ne jatendi Masao Mule Musao ko mi thuolo bende mar biro kod achiel kachiel mondo twako dwera Ramogi TV kinyi makawuono. Kama chielo bende wadani wach mungi kowuok kuom MCA masani mano ma Nyalenda B, mano James Oyugi Were. Nitiere jogo mane ni kawuok e county ma Kisumu Nyalenda B mabende oro ote karaka. Neno gi ote machuok anga koni gini gin mage bana ka wasitieko kato sani ote matiere karaka mar Stephen Ochieng jatugo wacho ni mano MCA mara amora inya ka otwa kendo Chebukati nomiyo chunye wuok e goyo mbulu higa mar 2017 kaka ondike karaka oneno kaka entiere Nyalenda B. Ote mari mogik nyalo bedo mane gi jogi bende ma chunygi osetho kendo chunygi osewuok e luto mbulu nikech telo mar Wafula Chebukati. Erokamano wadwa Cleophas. An gima dwa wacho ne jowa duto oganda wa Ramogi ni commissioners madonjo manyien otiye bwo chik kendo gi chik itgi ne recommendations manochiw mondo mi ka gibiro timo yiero to gitim kaluwore gi dwa jopiny kendo dwa jo Kenya. Omiyo an akwayo ni joma donjo manyien odonj ka giikore ni gidwa kelo lokruok ma jo Kenya dwaro e kinde duto kendo gi redeem themselves mondo ji obed ni nyalo trust IBC kendo. Taka uthuolo ni kendo mar goero kamano ni jo Ramogi TV kuom kelo twak mar mbako romo goganda wa ma jo Ramogi. Amoso kenda ko mos bende kende ne jo Nyalenda B ward gi jo Kisumu Central at large Kisumu County. Nyasaye omed bedo uduto. Erokamano ahinya Mheshimiwa James Oyugi Were MCA ma Nyalenda B kuom thuolo matwako da kinyi makawuono kata thuolo neno kamano chieng' machielo pura biro bago chenro machalo kama mar mbako romo kod chenro mamoko mantiere Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Jwang we mondo mi atieke gi kanyo
mane makelo e giko mara chenro mar piny koro bende mar mbako romo nochako kiny sa 12 nyaka sani koro dong' madakika 2 kende to romo kanyo sa 5 mar onyango. Asebedo kanyo kata iye chenro kaachiel koda jowetewa mano Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor. Jogo bende mosebedo e toke kanyo ka omako kamera, mako duol, nyisowa ni watim mae gi mae kuondegi duto, obado kaachiel koda lange duto. Wagonu erokamano ahinya kuom thuolo ma twak kodwa kaachiel koda bedo kodwa e chenro machalo kamae. Riti masani kiny ka Nyasaye oyie kendo oyie nin bende mondo mi bed kodwa ote ma ioro ka ang' wasom gik nobiro medo mana somogi kinde mabiro. Riti masani, nyinga Cleophas Oluoch.